Meshack Odede, makamu wa makamu mosi Dr. Mark Matunga. Wacho ni oneno weyo makare kendo mor gi yawuot Mano, Luo ariyo. mano, mano chairman mar broad base. Iluongo ni dunia mzima. Koro, Matiang'i ni Amerika. Rigathi ni Amerika. Dr. Mark Matunga isebedo Amerika. Ok nyadichiel nyadinuoya. Ing'eyo kaka ji odak gi kaka ji kidonjo kacha Odhi tirwako. pile. Jomoko ne wacho chien moro kata kiwinjo ka samoro kok, tel tel moko mawuok en ni Rigathi Gachagua odhi odonjo kama owache mana dho oganda gi. Ni koro mano nobedo marach ne oganda moko. Ni ang'o momiyo owacho ni odhi Amerika to odhi mana kama owache dho oganda gi. Odede in kaka wuon dang' idhi Amerika to nitiere wachni moro. Idhi donjo Kaka, kaka kuno. Obama. Eh, kaka Obama, kaka Obama, Alekwa. kaka Obama wuod Alego. Donge idonjo makumo kod Obama mokwongo ema rwaki. Ere richo kamano nodhi otimore ne Rigathi Gachagua kama odhiye. Dr. Mark Matunga. To jomoko bende wacho ni chal ka gima Rigathi ok odhi mana ni odhi romo goganda modak e pinje maoko. Samoro manyo sir mag omenda. Maendi nyalo timore nade nikech samoro osenenore ni nitiere jomoko ma gin joma chiwo sir, machiwo sir ne joma keto sirikal tesre kata joma keto ratich oganda e Kenya ka mawuok e pinje maoko. E, e dakika 5 gima wadwa ni wapogie wachni godede mondo watieki. Gini to yot. Ing'e ni an asomo Amerka. Ati Amerka to kendo adhi Amerka piny maru. Koro onge gima ni Amerka ma an awuon kaka Mark Matunga akia. Kata ing'e ni kata mana ratil ni nitiere jok man Amerka ma bende winje. Koro to ging'eyo maber ni Mark ni to nitiere gimong'eyo ka ma wan bende wang'eyo ma ok wanyal nyiso jodala kucho. En miriambo maduong' ahinya ka wang'iyo ni ka ng'ato owuok ka odhi Amerka koro odhi choko mwandu kuno mobiro lo an kane dekoro asebedo president nikech an asomo kuno. No, samoro ok idwar mar yudo mwandu. Daktari. Mwandu to aloso. Wewe, de ni koro kata na wuon asebedo kata mana president. Kade kamane kaka idhi adhiya tichoke tikele. To gima timore gi yawuoyi gi Amerka en piny maduong' to bende en be opoge e kidienje kidienje miluongo ni states machalo kaka counties. En opoge e kidienje 50 kaka Kenya ka wapoge e kidienje 47. Tek e county ka county kata e state ka state motelne gi governor Amerka kucho. Jo Kenya nitiere, jo Kenya ma oganda 42 gi te gintiere e piny mar Amerka. Koro kidhi kata mana piny kaka Texas, ibiro yudo jo Kisii, ibiro yudo jo Kikuyu, ibiro yudo jo Luo, ibiro yudo oganda gi te. Koro gima ji timoga ma bende timore e Amerka en ni Matiang'i kowuok ka kodhi Amerka, odhi Texas, to oluongo mana jo Kisii. Bende jo Kisii ge maluongore mang'eny. Kaeto odhi oromogo to picha biro koni ni ei Matiang'i nodhi Amerka oromo gi jo Kisii. An bende asedhi Amerka, aseromo gi jo Homa Bay, aseromo gi oganda mamoko ma bende nitie moko pichni moko ma bende aseoro ka. Ok ohulo ni koro achoko pesa kuno. To bende kik ng'ato par ni nitiere pesa moro Amerka ma ng'ato nyalo birogo malok sirikal mar Kenya. Okay. Mano to anyisou ni en miriambo maduong' ahinya kendo jo Amerka go gin be gichandre achanda Amerka kuno. Pesa ma gichoko en $100. $100 en siling 10,000. Siling 10,000 diang' igony godo Gen Z, diang' igony godo yudhe miyud president. Miyo kata Kirigathi en bende kidienje modhiego, states modhiego, oromo mana gi jo Kikuyu emoromo godo. Emomiyo ineno ka seche moko dhoge kier kata pache kier motim ang'o? Mowach dhoggi. Mano ok en makosa. To kata an be kadhi kuno, abiro mana choko jo Homa Bechwa ema timo ang'o? Ema loso kata jo Siaya ema timo ang'o? Ema loso go taoro pichni koni. Koro kik ng'ato bed gi luoro moro amora ni ng'ato odhi Amerka koro ni odhi choko pesa moro mobiro kawo godo sirikal. Mano miriambo. Sirikal inyalo mana kawo ka dipo ni ng'ato oa ka to oluonge gi president ma Amerka to dhi oromo gi president ma Amerka no White House. Kanyo e kinyalo chako bedo gi luoro ni to to ma sirikal ma Amerka oluongo mana Rigathi ni, ma sirikal ma Amerka oluongo mana Matiang'i. To gini ne mbaka moko migoyo e tie nyabend winy e Amerka koni. Magi ok gin gik manyalo loko piny. Odede koro kama